Jokama, Sharon Otieno was wrong. Sharon notimo marach ahinya. Sharon nong'eyo maber ni Governor Obado was married. Iwinjo. Pod nodhi timo ang'owa, nodhi data married man. Sharon herself was once married. Mabende ne en gi chuore mane puonje nyaka e college. Mane nigi nyaka gi nyithindo. Oweyo dichuono odhi into married man. Kawa wacho ga ni kamae ni kaka nyiri timo ang'owa, kaka nyiri kunyo ga burgi. Ting'eni nyaka angine ka ng'at machielo osedonjo buru machalo koda mano ema koro bro chako timo ang'owa, bro chako serve as an example to them. I'm not trying to justify the way she died. No, she was not supposed to be killed. Iwinjo, that kind of a relationship no konego beni happen in the first place. Iwinjo, kane ni nyako mano oseng'eyo ni Obado is married. Ochako dhi omako ich, koparo ni ich momako noero, obro trap godo ng'ano, obro trap godo governor. That was another wrong move. Another wrong move mabende no make, ochako keto demands because of the baby. Pregnancy mabende notimo ang'owa noting'o no. Ochako keto godo demands on the governor. These high profile men, ok gibi weyo mondegi, mondo gibi gi settle kodi. Ina side chick. Ine a will mitiyo godo mondo mi opong fuok ma entiere godo ang'ono e ot kacha. To mani gima nyiwa ok winji. Magi gik manyiwa ok winji. Kata ka inyiso gi seche te anaja wacho ga ni dating a married man is very wrong. That's a wrong decision ma any woman should not take. Jomoko kawo ga ni Lizo Biro, you are what? You are bitter and everything else. No, I am not bitter. I am telling you a fact. Kori no kaka Sharon has suffered. Sharon is dead. Together with the baby she was carrying. They are both dead. 6 feet under. What if she did things differently? Kano weya chuore manose weno. O hustle mana kaka mon moko bende hustle. Dikoro podo ngima, dikoro podo entiere. Dikoro podo gombaka gi nyithinde, dikoro podo gombaka gi min mare. Donge? Dikoro podo ngima. Gimana poda temoga wacho kenda poda bro wacho ni nyithindo manyiri, stop dating these married men. These married men are red flags. The next thing mobro timo ni kitemo ni dwa threaten matini, they will take your life. Iwinjo, to some actually go scot free. Onge ng'ama bro yudo gi ka gisekawo ngimani. In ibro lal kendi lal kamano, nobody will know about you. It is high time wan jok manyiri we come back to our senses. Wang'e ni to ginang'o gini ma wadwaro in this life.